adek mana gombo wacho ne jawinjo marwa mamra kama gintiere e piny Kenya ka. Osiep mane Uganda, Tanzania, Kenya en osiep marach mokwadwa. Gichocho ratich dhano. Nwaneno kaka opposition leader ma Uganda nokao Kenya ka. Maonge chenro mara mane gimakore gi obila ma Kenya mane gikao ng'an mane gitero e jela ma Uganda. Kwaneno kaka Martha Karua omaki mobedo detain e airport mucha kuduog Kenya ka. Kaso gi chik mane president ma Uganda nokao manawacho ni Babu Owino kik nyon Tanzania. To wan kaka Jokenya wa vijana akondem wachni okadwa nakawe lightly. Kikwarit mondo chopni kata wadu moro timne kamano iko kiwuoyo. Wakondem dictatorship life ni emwagon wa condemn. Ruto makoro wasifu sani ni nikech koro en kodwa. Tende rach. En jalno ma kidnap wa vijana. En jalno kidnapping obere sana. The same dictator ma Uganda Museveni en osiep Ruto. Osiep ma jogi in pinja dek ni gogi rach. Nyakwa condemn. Kikwarit ni koro Raila obede oko ekokwa winjo nwa ywak. En gima lit kineno ka dhano wadu bedo tortured to a right mare. Kwayo mare na chiel. Wa change system te. Na neno ka jenzi ma Uganda sa form forum kaka Kenya na watimu. They want to use that method. To pod gin mabor sana. To kan wanyalo giwan giwezo mar wuok oko. Wanyalo chafua mbui magibed gi luor. Mane e yuo mwanyalo konyago Tanzania. Uganda the same. Wasani wakaga gisandore. To Kenya ka at least wan gi uhuru wanyalo wacho gimwa dwaro. Wanyalo tiyo gi media, wanyalo tiyo gi mara kwa dwaro. To pinjegi owete wabedo isando gi sana e kisiasa. Gionge duol. Koro kwayo mara na kwani wa vijana te uogoko. Kochopo 2027 wagol system ni te. My solution mar problem gi te. System nyalo bona golo ka jondikore kaka jonduto mbulu. Mano momio message na kirango kata ka dhie mbui kamora amora agolo ni wa vijana wan gi percentage mamalo wawuogi wapong senate wapong bunge te mondo wachik piny wagol gi mora amora sani ji ywak ni Ruto wuok ng'ama dhi bedo another dictator. Wakwayo ni wa vijana bed malo mondo wabed gi right people. Wa vijana somo gin gi barupe ginyalo bedo good cabinet secretaries in this country. We range speech mar Musalia Mudavadi manogolo nyoro machanga mofuo sana mapodo penje ni 20 years ango mianga ni bede gineno. Ero kana ira weche ma botendra ngene samoro lit mar